Moroko kende chino maro marang'ich welo ni picha mag wang' dede mag kar mauta e gwenge ma Karai boma Naivasha onyiso kinde mane jatend migao machon kendo jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo kanotuomore kod bas mowito ngimane kanyo. Ramogi TV oyudo thuolo mar rango picha ma kamano kendo Efi Nyakidi nigi ler mar sigana ni. Okinyi ma tarik 13 dweni e gwenge ma Karai boma ma Naivasha piny nokwe. Jogo mane nie yoregi mag wuoth mane tiyo gi apaya maduong' ma Nairobi kochimo Nakuru ne nenore ka kadho gi nyamburko mopogore opogore. Kar saa 8:18 gi nyiriri 44 picha mag wang' dede nyiso nyamburko moro marachar kido mar Mercedes karidore kendo donje kar logo mauta moro machiegni gi kanyo. Kata kamano nyamburko no ok chunge tesend mauta no. Saa 8:18 gi nyiriri 56 nyamburko no wuok e tesend mauta no. Saa 8:19 gi nyiriri 10 picha mar wang' dede nyiso nyamburko no kadonjo kendo e wang' apaya ma Nairobi Nakuru yono mochimo Nairobi. Nyiriri matin tok mano picha wang' dede nyiso nyamburko machielo kido mar bas ma wuok yo ma Nairobi kadhiro nyamburko machielo tok tuomore rigiri gi nyamburko no nyaka oko marapaya. Nyamburko no fwenyore ni Mercedes mano kadhe tesend mauta kendo kanyo ema fwenyore ni dreba mar nyamburko no den jaod bura machon ma Lugari Cyrus Jirongo. Chal makamano chuno wegi nyamburko mamoko chung kendo lor mar rango chal wegi nyamburko ariyo manotuomore. Kata kamano Jirongo nowito ngimane kanyo e masira no kendo ringre mare notere kar kano ringre mali bore Nairobi kowuok Naivasha. Efi Nyakidi, Ramogi TV.